ginyalo timo wandgi ni in a better way. Anno ka ng'ato penja kae ung'isa kae ni Joyce peny na jalony ni to katimo hala mar uso gwen kadala bende anyalo register go? Yes, ohala mora mora nyalo register. Actually, Sirkal dwani wa register ohandni temo atimo, including hawking. Nyaka register. Yes, nyaka register wala to ki register hii wacho ni registration cha en 100. En 100 across ohala mora mora kose specific kaluwore kod kit ohala mitimo. 100 en pesa ma ichulo for the mondo yud the registration certificate, especially mwalung ni under business name en 100 ohendni duto te. Mano pesa ma ichulo ka Sirkal. Yeah, the first thing ichulo 300, of course, name search cha. Ingin watimo gi name ka name, nyingi ka nyingi en siling 100. Kuro 300 mokwongo ichulo. Mano mar nyingi adek mani chiwo ka. Yes, then 800 mar the certificate. To koro kapo nono ni nyingi adek michiwo gi otieno, ponono nitiere jogo mano sekuongo ni nyingego. Ichak ichulo machielo kose? They give me provision okichul kendo. Give me provision mar bero gi nying machielo. Aya, wasewuoyo wach registration. Wantiere kod permit kachiel kod license mar timo ohala. Mago jopiny onego bed ni lose yo machalo nade. Kalo ni nitiere ohalni moko ma pono ni loro kitimo seche moko nitiere kaka joka jotimo ga patrol. Jomoko pono no ko ng'e onge permit kata ko onge license to ko winjo huma ni ibiro to loro ohala oringo. Mar mondo mi magi kik timre, permit gi license onego bed ni manyo yo machalo nade. Permit gi license ok many. Nekich gin gik mantiere. Gin gik mantiere. Koro gimone gwangi kani there's a difference nti pogruok between permit and license. Pogruok mane? Pogruok manti chal kamae. Ni nitiyo endni moko. Okay, let me start by saying ni ketimo ohala under county government. Ibiro dwar ni ibed gi license matimo ohala kanyo. Then nitiere businesses madwaro permit. For example, kiyao wines and spirit, for example. Nyaka mi permit of doing it. Ineno. Kida timo business katana, especially kidwa kaka joma omo sukari oko kele Kenya kai. Donge. Mano mar import yes. Mag import yepo nyaka mi the permit. Koro the license and it's a general thing. For businesses within that country. But there are certain particular businesses makoro mondo metemgi government will require ni bed license. I mean give the permit mar time. Kamano. To koro permit gi kidwa yude yo makare kata license ngato nego bed ni luwo lai mane makare mar mondo mi oyudi nikech tinde wang'e ni nitiere achude ngato nyalo wuondi miero mae permit to kaponono en mabandia. Now permit permit for example mag export tiyudo ka ilongo ni jo ginene jo Chamber of Commerce gin gimi permits katana license mag timo businesses especially miyo gik moko oko, but kidwaro licenses especially mag county government idhi county government. For example Nairobi ka idhi county government requirements midwaro en ya nyaka ibed gi pesa midhi chulo for the license, then nyaka ibed gi the registration ma business no ineno nyaka ibed gi that certificate mitimo go business no. Mage all of the requirements, and then give me people page information. For example, land number, LR number, that is a plot number. You page a few things on time in terms of business metemo, kameteme, location, and all that. Jedima inugo monomigidi tama neke karana license again. Bende okchiugi ibudu ka pesa mechulo ge okrom. Nitiri category. Koro, depending on business mitemo, ibudo kanti category wachkara ni Jomaran hotel, the license is 10,000. Jomaran business makama license makama. Koro, these are the requirements. Mako se penji kajacha, you fill a form, then you need the license. It takes a bit of some time, then you are issued with it.